Kwa kanyo ni jokanyo mag riwruok ma ok mar piny owacho mar The Institute of Social Accountability oseyo piny owacho kuom budget ma giwacho ni medo kelo pek ne oganda jo Kenya. Kane giloso giwacho ni budget mar siling trilion 4.82 mane opuodh kod od bura kendo duok ne tend migawo mar omenda biro chuno piny Kenya kawo hola mathoth ahinya ma pacho ka endie chal manyalo ruombo ohelni mathuro ka piny. Nyakidi miyo ler. Ne en romo ma okelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore opogore e buo mabul mar The Institute of Social Accountability TISA kaachiel kod oganda jo Kenya. Romo mar koloi budget ma hik omenda 2026-27 mane opuodh kod od bura kendo duoko ne migawo mar omenda. E kinde romono oyangore ni budget mar trilion 4.82 mane od bura opuodho biro medo kelo pek ne oganda jo Kenya. Katen TISA wacho ni piny owacho okomiyo pek sectors mowinjore kaka somo, thieth kod pur e kind mamoko. Dwach japiny onge bajet ni mane concern wa maduong' nikech ka wang'iyo mos to wang'iyo kuond ma pesa otere madhi bilion 83 gi wiye dhi e weche mag other expenditures, travels, weche mag kaka jotich mag serikal biro ringo e Kenya kata oko mar Kenya, mano iluongo ni domestic to gi foreign travel. Kasto ging'iyo gik machalo kaka furnitures e offices maggi. Mano ok priority ma japiny dwaro sani. Japiny dwaro neno ni yore mag somo ni makare. Thor wach kata kamano ne ni budget makamano nyisore mar siling trilion 1.1 chal mabiro chuno piny Kenya ka hola ahinya to pachoka gino manyalo ruombo piny ohelni. What we are not being told is the fact that we have the largest deficit ever of about 1.1 trillion. And in our own projections, if we continue with this budget as is, we will close the financial year at not less than 1.4 trillion in terms of deficit. If you add that to the current almost 13 trillion debt stock, that will take us to not less than 15 trillion by the time we close the next financial year. Kuom mano, piny owacho ojiw ni nyaka keto kenge mag duoko piny rem makamano, yore moting'o dino rode mag mibadhi e sectors mopogore opogore, duoko piny kwan jotend migepe ko jong'ad rieko ne jatend piny. Yo maduong' mwanyalo duoko godo debt servicing piny en mana ka waduoko size mar budget marwa piny. Kwang'iyo revenue ma kata yuto ma serikal godo kwano en trilion 3.6 to budget en trilion 4.8. Koro mano nyiso ni waonge kanyo gi chiegni madhi trilion 1.2. Mano nyiso ni pesa no nyaka wadwa ole kumoro. Gimedo ni nitie sectors mamoko ma oketnegi omenda to ler mar sectors go kod kanyo ma omenda dhiye okong'ere makare. We also have some allocations in the budget that are for what we call legacy budget lines. For instance, when you look at the pensions budget, there's a line there that always has 39 million that goes to a refund to the UK government. When you ask yourself who gets this pension money in the UK government, we don't know who gets that money. Magitimore ka koro dong seche matin to jatend migawo mar omenda keto elela budget magiko puodhi ma hik omenda 2026-27. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.